gik machalo kaka market protocols kaka kawuono gima gidhi kete lwetgi weche mag border lwasi kaka wanyalo loso border post kaka sirikal ka sirikal kaka kwa mfano Uganda, Kenya, ere ka ginyalo winjore ni gidhi control entry points mag border post gi kata corridors kaka nano northern corridor ere kaka mwandu oningo donji mwandu oningo wuogi magi aparo ni law enforcers oningo bedni kawo thuolo make nikech presidents keto lwetgi aeto pinje waka nitiere migepe mopogore opogore koro policies gi kosekali kata agreements gi mobedo sign ten tich mondo en tich wa kaka the private sector all stakeholders te nyaka government agencies nyaka mini winjo kowadwa ne wacho mang'iyo regulators machalo KEBS gini ka ere kaka ging'iyo ni mwandu mage madonjo nikech gima bende chendo ma support gima nowadwa no wacho mine penjo mwandu madonjo Kenya kaka ikawo mwandu auchiel kin mwandu auchiel go king'iyo ariyo kuomgi kata adek gin counterfeit tieni gin mwandu moko winjore gi ngima dhano moningo usi to wayawo thuolo malach nikech wan e COMESA EAC to gi weche mag CFTA gi ma wan wayawo borders waka Kenya mwandu donjo koro yudo ka bende gin cheaper gi bech gi yot maloyo mwandu milose Kenya omiyo ng'ama loso mwandu ne kaka oloso yo Siaya kocha oloso pinje kata magwasi kocha mondo mi ouse e chiro achiel ni nikech mwandu moko se ya Tanzania moko wa Uganda to gin bech gi yot koro magi gik ma jotend pinje karomo kawuono ningo wang'e ni ta in terms of competitiveness e region wa ere kaka wanyalo regulate ma mondo mi okony motivate local industries and local innovators mondo bendo yudie thuolo mar uso nikech chiro to duong' to chiro duong' idwa dhi use ang'o nikech mwandu midwa dhi uso ne kumoro an Patrick olose e yore mamoko kumoro sirikal ochiwo gimiluongo ni industrial support kata industrial incentives koro wan stima kata mwayudo tarif ne ni piny kaka kidhi Ethiopia en amemba ka yudo tariffs mage ni piny kaka mag stima gi kata king'iyo Uganda ka koro iyudo ka mwandu mage loso kodonjo Kenya to usore nikech kisomo the law of supply and demand iyudo ka kata consumption jing'iyo ni ere gima beche yot nikech ochumi bende tek koro kodhi e supermarket iyudo ka gidwa ng'iewo kata mwandu ma Sudan gidwa ng'iewo mwandu ma kata South Africa easily ayudo ka giweyo mekwagi koro magi gik moningo bende waketo lwasi maber jotendo wate county governments governors te senate regulators kata mana jok ma legislators oningo ket chike kech joge to kose sign to ng'ato dok gi giro commitment no odok go e pinye to ing'eni priority charity begins at home koro yudo ka president ng'iyo ni mondo pinye mabondo dhi malo kwa mfano ne ka Egypt dwaro ne mwandu ne ng'eny ne mwandu ne market Kenya en market mare kata tigi Kenya to access regional market EAC market but ma ere kaka wanyalo regulate mondo wabe waket regulation wacho no product mikelo ni ilose Kenya to nyicha wasesain ogirimiti kata winjruok ni gima waloso Kenya oningo beni bedo okochaki kel products ma compete mai gima dhi konyo gwenge ma COMESA kata African Free Continental Trade Area koko ng'imagi tibro yudo ka nitie dumping nikech kwa mfano Joyce ni giwacho ni no gima chielo ma gidhi keto lwetgi ni no export of raw products tena ni okinyal kawo chai titero Mombasa tiuse ogunia iuse ogunia kaka dang cham migole puothi koro oningo beni kuongi mede ndadho koro kitere kocha to kelo ne piny pesa mani malo japur bende yudo yuto industries youth mabe nyatimo innovation be kelo packages bende yudo yuto IT bro yudo ni within value chain gima ne giruongo kawuono ni value chain integration ng'ata nitie framework nitie okang' moyudo e mwandu no koro yudo ka ng'ato pure ipuro los chae ng'amo ng'wede mokete ng'eye chaken fresh nitie kako dhi yute bonus ne kanyo kotere industry irege kanyo ng'ato bende nitie kanyo gi mashinde mamedo balu koro sami tere pinje maloka kata Saudi Arabia kata tere mana kanye kata mana Dubai ka tiyudo ka that value supply chain no te nitie kako olose ma ng'ato yudo yuto mare kaluwore kako contribute to kokwa keto lwasi maber
pod uso mwanduwa eyo maroa kanga wache na ro in a raw form na pod bro dhi mbele nikech kwa mfano chiwo mana gi chai ere kaka de wakete to wa package mondo mi odhi malo mana kaka sani neno mi example kaka Ethiopia timo, Egypt timo to ma sirikal nyaka ket lwasi maber malo enforcers ngeni waketo chik ni onge gima wuok Kenya iusa Kenya lot nyaka timne value addition ken rech kako bambo madhi Southern Sudan ka ko wuok Siaya wuok Gwasi wa kocha wuok Migori iye kocha wuok Homa Bay wuok Kisumo ka oningo beni obambo ni usa ni kete osera titinga kamano titere kucho koro nyaka bedni igolo kata choke ka obedo package maber mine matero ka bedo empowered to label IT bro yudo ka yuto dhi malo magi ko tim to wachako keto control our border control tibro yudo ka Kenya okibed dumping market ni wan koro wabedo mana consumption market wamanyo pesa to gik mochamo kata minene wedukni te yudo ka gin mana e pinje ma oko gin under the treaty mar COMESA to yudo ka wane mwainyore to kwa protect local industries ko local industries oko bedo protected to mimi yudo ka koro lwasi okbed maber gibiro gi yawo wale Kenya to giringo gidhi e pinje mamoko nikech gibedo supported koro trade facilitation framework oningo bening'i sana mondo mi migepe duto ng'ato kaw kore to mai yo mawadhi dongruok madhi kelo go dongruok e pinjewa. Iwacho kanyo makare ahinya Felix nitiere gino midwa meda inyanya to kotudore kod kaka romo makama winjo be nitego inyanya to tudruok manitiere kin AU kod African continent